ogol koda jolonye koro chal kor lwasi kachiel kod report ma oyanga koda piny owacho Nyakwaramogi kendo gin weche ma wamedo luoni achiel kachiel e Ramogi TV ka mondo wamed dhi nyime gi mi ng'eyo. Kawasuru Nyakwaramogi ni midhiero mar oula omedore kaunti ma Kisumu bang' aora Nyando pong' kendo lak oko ma ochwe okwako miere mar Homabay mantiere e gwenge ma Nyando. Pong' mar aora Nyando okelo midhiero ne jodak ma kwan gi ok tin ne 600 ka oula ogeng'o miere mathoth. Chenro mag wuoth kar Olalo Mahero bende ne obedo kod ng'ikruok bang' pilak nyaka e wi Olalo ka oula bende okwako Nyando. Oula mokwako Nyando bende sani ohinyo koda ka kuonde thieth gi kuonde ma yande ji ojotie bang' oula daro gi kuonde mamoko. Gike gama jodalo makata nindo nokwa nindo kamora mora en piny nyithindo matindo mon manyonyuol nyoro wamanya manya kaka wanyalo kalo go nikech onge kaka wanyalo konyo pio baro nyako lalo makata sani polisi tamo ji ok nyal ngado kocha cha kidhi loka tura kocha en pi kidok kubura ma dala wa kocha en pi kamora mora pi jodala wa kata kan nindo gotieno nyuma ka gwen goni yani gwen odhi tema kaka wanyalo konyo onge jodala wa chele pi odhi godo kata gimora mora modonge otonge giwa mana ni kanyo ma otu pio muko modhi godo une mana kaka gik moko chale yot onge kata kama inyalo dhi mondo idhi